Kanyo nitiere weche mathoth mang'eyo ni jopiny dwa winjo kuomi. Nitiere ote mararie mane ndiko kanyo e mbui mari mar Facebook otenore koda kama koro nochopo ma kaka nyathi Raila oseketi kamoro kendo imiwacho ni kama koro abeteni nyaka koro ambe aduok lweta. En wach mabiro tok kamano nyaka Ramogi aneno ka saa ringo matek miwuoro ok ang'eyo ka director mara dwaro mondo mi awe jadolo thuolo mondo dhiyo kata watiek kode eka wakaw yweyo kaluwore ni weche manyien mag Sadek onego bed ni chakore gi thuolo ni. Ochiwo na thuolo mar sekara nyiriri 30 jadolo adwani mondo mi ikaw thuolo ni e bwo nyiriri 30 mar mondo mi chiw ote mari mogik kapok wakaw yweyo ne weche manyien mag Sadek. Erokamano ahinya Cyprus kaachiel kod director akaw thuolo ni mar go erokamano nyadichiel kendo ne Ramogi TV jokananya winjo wate kendo amor gi gima awinjo kosiepna Assistant Minister David Siany loso kuom lingany mar Raila Amolo Odinga. Katieko wach mawinjo kanie chunya ka gimomiyo ng'ati ywago nikech lit ma ji odongo. To ere kuma lit ni wuoke? Lit ni wuok kama iwacho ni ng'ane ne chako timo gini, ng'ane ne timonwa gini. Kite manodago gi ji, mpango ne gik manodwa timo kata mosechako timo ni ji ema koro ji neno ne kowuok to tho to koro gigo ok dhi timore. Adwa nakwa nyikwa Ramogi te jotendwa ma kisiasa nyaka jodolo kaka an ni gima ne Nyasaye okele lweto mwaselame igni mathoth mondo wabedie part of the governing structure of the land, wabedie kamoro ma wambe wanyalo go mbaka wi mesa gi jok manie sirkal. To Raila no tingo ji tete manyo telo ne gimo dio duro ni wati uru ani mano kwala mano kaka wadwa David awachono tani ma yie ni koro kwe obede piny yawa gimilo ni broad based government wabedie wati gi jogi wago tiend gi lo mae gima miyo lit mar tho koro neno nikech koro waneno ni ng'an gik mang'eny manodwa timo gik mang'eny ma koro timonwa ng'ama biro chopogi. Nyasaye biro konyowa wan kaka jodolo jochach mawuoke weche piny Nyanza ka jadolo ni mondo mi ang'adi saa koro kalo. Erokamano ahinya ageno ni wabiro bedo koda